in this exercise. I also wish to commend Professor Mutua. Nyakura Mogejuang mano duon jatend piny Kenya William Ruto ka oloso ka entiere ka jot mare ma Nairobi kae. Weche gi thoth anya wadhi bedo gi thuolo mar kelo nige gi kuku mare e weche manyien mag migago odiochieng' ma kawuono kae kete mane Ramogi TV na koni kar kane wayudo thuolo mano mar nono ne gigo madhi nyime kar kacha achiel kachiel akoni kani wendo no mar adek ne Dr. Pamela Odhiambo ma en jaod bura machon county ma Migori kendo wayudo thuolo mar rekode ka achiel kene studio kae Daktari Irio sano wasewacho ichiyo maber iwuotho maber ichopo kar kae machiegni chenro. Yes, angima achiyo maber awuotho maber kendo achopo maber kaendi kamano jatend mor kuom tudora gi jo Kwaramogi machiegni ahinya. Jatend piny Kenya loso kae kotenore kod kaka inyalo chudi tok jok monedo midhiero e ng'anyo. En okang' mowacho ni moro mobiro moleo to ahinya jo Kenya osebedo ka rite kod siso. Kawuono iwuok e kaunti ma Migori, en kaunti ma bende oseyudo midhiero mag tok ng'anyo mathoth ahinya. Odiochieng' ma kawuono miparo machal nade kaka ja Kenya kendo kaka jatelo mawuok e kaunti ma Migori? Aparo ni mokwongo oyago erokamano ni finally wach nochopo kare, kata obedo ni en wach ma kinde ka kinde mwapare to kelo mana kuyo moro malich ma dang' awach no nyalo kelo, to an kaka ng'ama miyo sana taonge ga ahinya nikech adieri makende onge migap pesa manyalo chulo ngima dhano. Ngima dhano kata do rach to ka ng'ato dak adaka naturally motho naturally ki value gimotimo kata contribution ne e family kata society tibo yudo ka kati chiu mana billion ok nyal romo gi mano. Koro nitiere weche moko ma bende pesa ok nyal chulo, kaka kowago kodi mbaka kani in dang' iwach ni mbaka ni en pesa di e bedo ni nitie wanyalo go mbaka no en value maduong' moloyo beti maonge. Koro apara ni Migori osebedo gi midhiero gi kaka higa, kendo kinde mang'eny kata weche mag ng'anyo go eko ka jo Migori ok otuge momoke makia gi wang'o to nyithindo osehiny kucho. Kinde moro anyalo paro 2017 kae nyathi moro ma kamiluongo ni Nyango wuod dhako moro ma Chiliel ma bende noyudo kokendo nyako moro tiko go dweche moko 5-6 kae to nyathini nochoda lisasi 5 oloch e lungs ge moro to yecha lokrone kamae. Ko nyathini waringo go motero tenwe kae kana luwe ta yudo msongo mokanyo. Msongo ni owacho ni onge tiende kata operate nyathino nikech en noneno ka he was as good as dead. Koro tanto na insist ni mondo gola lisasi go kata tho kamano. To ya ajabu ya Mungu ni nitie kaka nyathini nochir mobedo mangima. Parie ni samane kora dwaro kaka igolo nyathini ka nyaka joma ne otelo ne ng'anyo go nolala ma chulo kenda ng'ata achiel 750,000 mondo nyathino owuog e osiptal kanyo. To mano pare ni jo wasunge ka nokonya subsidize gino. Koro winjie losa inano inyruok inano kisebedo go koro wei ka okindano okinyal tiyo tijeni, okinyal timo gimoro. Koro kata komi pesa ni kae to ma bendo dwa deko ma koro akia ni omigi adi to bendo omigi gite amago e report midwa kelo nwa kani ema gombe winjo ni to chudo ni be omanyi ji tete mano bedo affected to en ng'anyo mane mwadilgo one particular one, the last one, the middle one, koso ka gidok chien kuchocho nyaka joma ne pok ochulgo te. Koro apara ni kotenore gi mano tadwa nago erokamano we jogo yud matin ma ginyalo yudo no gikony go kama ginyalo konyo. Taparo ni en gimoro monego kik wabed encouraged ni kata ka ose wasang'anyo to kiny no chulwa, kech aparo ni mano be bathe moro ma ka ok wang'iyo to nyalo miyo midhiero no dhi adhiya nyime. Kech dwa ni mondo watamre kaka oganda ni wachi ni midhiero mar ng'anyo gi ketho gik moko gi nego nyithi Kenya gi jo Kenya mamoko wawere go kaka oganda. Ka wach nitie
tan kama bede ni chunya neno ni jo Kenya gi kiwango masani opogore to chutho kata kwerewa machon ne gibedo gi doho gi more tie yath ne wa kaka lulan ku ne wan gi jo milungo no kebe ka ne girito gwen kendo ka ne nitie wach moro to ji nyalo bedo piny to wuoyo kendo ne giwacho adiera makata wan Uganda luo wahero wacho ni sawacho adiera ok en sadhaw koro ji gaga mbaka ting'ado burano e yo mowinjore kae to ji bedo gi kwe to sani to koro lony nitie ji nyalo communicate faster kendo kiwango mamalo mondo ka nitie wach moro makata ka sirkal winjo ka nitie ng'ur e jopiny joma nie sirkal gi onego chikitgi kata dala ka wuoro winjo ka nyithindo nigi ng'ur kata chiege manigi ng'ur ok onego ng'urno luare e it mudinore to joma ng'ur gi bende onego bed very objective mondo ka ng'ur ni glass ni rach to ere alternative maka koro wagolo glass ni to wakelo kare nikech vacuum to ok wanya bedo go koro aparo ni adwa ni mondo encourage ni kotelnwa gi sirkal mamarwa to gi nyithiwa duto gi joduto jo Kenya te waweuru chare waweuru cha ngimawa an gima neno kuom jo Kenya seche mang'eny wachayo ngimawa wawegi ok wang'eyo the value mar ngima mwating'o ni en ang'o joma ng'anyo gi seche moko yudo maka giluongo be ng'anyo maber mane giwacho ni peaceful to kendo ka poni inena kata polis moro kokalo bae to nitie kaka kidi ochakore achaka to polise gi be koro chako diro risasi to kata polise gi be samoro ng'ama ne wuotha ma samoro be ne ok kata part of ng'anyo be inyalo yudo ka koro ichwado gi ludhe migoye goch ma koro iwuoro to donge wan gi seria ma wacho ni nyaka joma ng'anyo gi polise gi actually onego ritgi kendo rit joma moko be ma ok obed part mar ng'anyo ni mondo gidhi adhi nyime gi ng'anyo gi to joma ok nigi ng'anyo no bodhi adhi nyime gi timbe gi koro kwe ma kamae monego wariti kendo anapano onego kaber to wachak watimie civic education nyadichiel kendo mondo jothuru ong'e to kata kwa ng'anyo gi method mane to response ma jowa ma jarita kwe kaka sana polise gi onego chiw en ang'o kae to ka watimo kamano tapani wabro konyo Kenya kwa dhi nyime. Erokamano ahinya mago paro mawuok achiel kachiel gi ma jatend piny Kenya William Ruto bende lose to